Chenro mag ohala ne ochako duogo e wang'e dier boma ma Nairobi mano bang' ng'anyo ma rowere manyocha oweyo lal mathoth kod mago mag mwandu bende mag jo ohala. Arita kwe bende ne oridi e boma ka obila obedo kacha ng'ech mano konde duto ma boma maduong' ma Nairobi mar neno ni onge ng'anyo ma otimore. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Ng'anyo manyotek tweta kobila gwenyore kod jo ng'anye dier boma ma Nairobi. Kod lwasi mamiyo chako ka gima duoge boma ma Nairobi kendo chenro dhi makare. Kata odoko ni muya mag iro malongo wang' pod miyo ganda gir karombe boma. Chal mar arita kwe chiwo geno ne jo ala kaluwore ni obila momanore kod ludhe mag gembe to kod tuor ne jonjore e dier boma. Geche mag obila okichore kendo obila mamoko moyedhi bende obedo ngech mar neno ni onge timbe makoch e boma. Watu wa biashara wengi wameona kwamba leo kutakuwa na maandamano na wakasusia kuingia biashara zao. Sasa kazi imekuwa ni chini sana. Maana yake kuna wale vijana ambao wamekuwa wakiibia watu, kuna wale ambao wamekuwa wakifanya maandamano yao ya kawaida ya amani. Sasa wale wa kuibia watu wamechochea watu wa biashara, wameona ya kwamba wataibiwa. Payamamui Avenue, Kenyatta Avenue, manyotwere kod sandugu mar jogo motho, mawachore ni okel kod jo ng'anyo, gisani okwe kendo geche mode ng'wech kod jowuoth e yo manimba. Payamahuru Highway, to kod mago makangemi manyoliet kapas kod jo ng'anyo, sani okwe makare kendo chenro dhi mamuol. Last Tuesday tulikuwa na hofu sana juu tulivurugwa na kazi ilikuwa chini sana, lakini leo tukifungua kazi bado tulikuwa na hofu, but tunaona tu salama inaendelea kukua mingi, so tuna hope leo tutaharibika. Kata odoko ni kwe ni e boma, jo ala mathoth to pod ni kod luoro kaluwore kod monj mag jonjore manyoya ko mwandu mag e boma e kinde ng'anyo. Leo kazi iko chini, japokuwa watu wamefungua biashara very late, lakini bado watu wako manyumbani wanaogopa kuja town sababu wanahofia hali, maybe kunaweza kuwa na hali ya taharuki nini. E sekta mar bodaboda, gini e butipo kenda piko makomos ka joriembogo chama yule wi apiko, ranyisi ni tich onge nege kalore kod onge mar oganda e boma. So far nimepata less than 10% ya chenye napatanga on daily basis Hata watu wakuuliza jia hata hakuna. Ajana na customers watu kuuliza jia hata hakuna. Kama mimi nimetegemea wanaosafiri. So wanaosafiri ndio mimi nimewategemea na wanaotuma vitu kwa sababu nafanya delivery. So unakuta kwamba watu wanaosafiri ni wachache. Na pia wengine wale ambao wananipatia delivery hawajafungua. Joalago ni kod kwa chiel ni rowere mang'anyo to kod mago mamayo ji e boma. I also urge the youth to consider us as business women and men here, because we are very innocent in this situation. We are caught in the moment as well. Nikuna mkajuang lure mami utieng donji bugo giyo kangeye. Luro no, ememe joala mathotho weyo moko ya wali mage kalore kod luoro muten kod ng'anyo magrowere. Kata kamano ginyiso geno ne kalore kod kaka kwe medo duogo e boma, gibiro dhiyo nyime kod ohala. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.